Nyakora moge jwango yaore kendo machiegni okinyi makaono okinyi majaber kama intiere. Nyakora moge bedi se pejore ni akade onge somo de intiere kanyo. Somo ni opogore mokuongo nyakora moge jwango nyabedo kae somo tielo mopogore ma intie. Nitiere nursery tinde iluonge nade japuonj ankono ka kod jolony wacho ni nitie jogo mantiere preschool oyo ka jatend piny Kenya be owacho ni kama no somi kata ka en Lorete ma dakika 25 mano kuwuok kacha. In be nitie kuro ma isomi. Isomo kacha nursery iwuok nursery dhi timo gik moko mopogore. Kopogore kata gi somo mano mar buk nitiere moko bende mantiere kata minyalo neno to isomo kendo ibedo kod ng'eyo. Mano gik moko mano puonjwa kod minewa dewa kaka itimo gik mopogore. Somo ni to chwere nyakora moge jwang. Koro kae kinde ma ji somo oganda yudo rieko. Kendo rieko ni paro na tich matek ma jopuonje osebedo kacha ka keto. Ino sani yuan kata kod jopuonje mopogore okinyi makawuono matimo tijegi kendo kawuono ka gintiere rusa tiende ni gikawo thuolo matin mondo mi giyue. Jogi tiyo tam ka tam adek e higa achiel mondo mi girwak rieko no ewi japuonjre kama entie. To bende sigana mada timo odiochieng' makawuono mana ka wantiere kaka wanono sekta mar somo. Wan ka kod ji ang'wen modane warangane, wan ka kod japuonj, wantiere ka kod japuonjre, wantiere ka kod janyuol, wantiere ka kod sirkal. Tinggi duto gin mage. Jopuonjre osebedo ka kale midhiero machalo nade mar tieko tam e yo mapiyo ahinya kiwacho kata en crash program. Magi bedo waneno nyaka skunde mantiere piny mag nursery koso oyo. Omenda osebedo kata ken gimoro miywago ahinya. Ahinya ne jopuonjego mag nursery mawacho kata ni onge orak malong'o magidonje kod county bende osebedo kata kaleo. Japuonj onego bed ni dak e ngima moro makare. Bende en adieri ni devolution kata telo mar loch gwenge kachiel koda ka riwruoge mamoko mag jopuonj bende osekelo gigi duto mondo miye japuonj yot kachiel koda kaber mar ngima. Nyakora moge jwang nitie japuonj miluongo ni Mr. Kelingling kendo nochiew okinyi mang'ich kendo chung onyono ndeke kilomita 15 mano kodhi mana kacha nying nyong odhi mana mos. Kilomita 15 ochopo e sikul bende kool malich. To samoro kata kabich mano chamo bende koro rumech. Otiyo matek mondo japuonjre oyude gimoro malich mana monyalo yudo pile ka pile kotenore kod ngima makare modwaro ni japuonjre. Bende jonyuol osebedo ka chiwo sir madwarore. Okinyi makawuono arwaki e chenro. Somo e loch gwenge. Anyinga Cleophas Oloch, jaki somo kanya kwar mokeo nyaka chisango, adata e chenro makawuono. Somo e loch gwenge. Tiende nang'o. Antiere kaya kod wenda, ariyo kaka nasekoni motelo ne chenro. Antiere kaya kod jalo nye weche mag somo, Morino Kal, awayudu thuolo mondo mi ang'o mose ogando okinyi makawuono kama chelo bende antiere kod japuonj Lawrence Otunga, mabende wantiere godo okinyi makawuono. Morino Kal, oyawre kendo machiegni kende studio mago mag Ramogi TV okinyi makawuono. Oyawre nya Mr. Cleophas Oloch. Nyakwar nyaka chisango. Ama ukeo nyaka chisango. Ukeo nyakwar ni same thing. To jaka nyakwar, Kisumo ka nyakwar. Imbe koro mosgie gi winjo okinyi makawuono. Andilonga ni Morino Kal. Anya sembo kamito. To an bende an ukeo yo makatweka. Yes. Iwacho ni mano Assembly Republic. Mano kama gintiere kamano kende twa. Mano kama ne bedo kachiel. Ero kama ne nyako mido thuolo mar bedo kodwa e studio kinyi makawuono. Kama chelo bende nyako Ramogi jwang tie ka kod japuonj Lawrence Otunga. Lawrence Otunga nyako Ramogi jwang kane waya Ramogi TV. Jogo wana bedo go twak mokuongo e TV ka kane kogo wachake ne Lawrence Otunga. To kinde mokalo koro osekalo ga mana Ramogi kasa moro e mana fuoyo e simu. To sani bende koro kodhi dala au koro ni poro Dr. Seme kosuporen ga mane boma. Machiegni kendo bang' thuolo moro malach japuonj Lawrence Otunga mosane nyako Ramogi jwang. Erokamano ahinya Cleophas. Ne joneno magwa an Lawrence Otunga an Wood Seme Kakilo, North Seme Ward, Asol Primary School. Ambaye na kano Kobura. Erokamano ahinya kuom thuolo makawuono. Erokamano ahinya. Kendo mae kama wada chake. Wadano go tarubin, wadoka ni chien, igni 10 mokalo. Ber maloch gwenge osekelo ahinya gwenge wa, ta ahinya sekta ni mano mara somo. Achako kodi japuonj Lawrence Otunga, in jakom mar Kunopet. Riwruok mag jopuonje duto e piny mangima, e piny Kenya, mana e piny Kenya, nikech Kunopet en achiel. Wacha ne mana mano kende kama gintiere kaka. Tiende nang'o ka yudo thuolo makama
matelo ne jopuonj e kinde ma loch gwenge bende koro nitiere kae kachakore kata jotelo ma nitie nyimi achiel nade mage gik mage ma oseyud mabecho to ahinya e sekta no mano mar somo. Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni chakre telo mar loch gwenge sekta mar puonj kaka marwa mar ECD ni ma nobedo devolved otere loch mar koro gwenge, kendo anyalo wacho ni chon ahinya kane pok telo mar counties obiro ne onge okang' malong'o mar ndiko jopuonj, kendo iyudo ka jopuonj mang'eny nondiko mana gi kanise, moko nondiko mana gi riwruoge mopogore opogore. To kane devolution obiro, jopuonj koro ninyalo ndiki kod counties, kendo iyudo ka japuonj mane ojwang', japuonj mane ji okawo ni ok nyal dhi maber, koro nyalo bedo kod osara kod payslip, nenyalo wang'o osara e bank. Koro iyudo ka counties mang'eny nitie ma osego okang' e yo mar ndiko jopuonj, kendo iyudo ka counties moko bende nitie pok odhi maber ahinya. Ahinya ka Luowa anyalo wacho ni sani gisetemo kabisa ma thoth jopuonj ondiki, kendo iyudo ka japuonj ma nigi lony mar certificate, diploma kod degree iyudo ka okete job group mowinjore kode. To ok counties te. Counties te kaka nyocha waneno ka uland maber ka Siaya nyoyudo keto jopuonje permanent and pensionable, Migori, Kisumo, to kumoro machalo ka Homa Bay pod chandruok nitiere ma apani mago weche manyalo lalore ka pod thuolo wan gi thuolo kae. To koro ahinya nitiere lokruok okang' mar arieya ma wasegoyo ka wang'iyo gi chien kane pok devolution obiro, ma yudo ka sani japuonj nyalo kawo loan, japuonj ma yudo ka odhi ma otiegore koa certificate, onwang'o pesa, odhi diploma, odhi degree, otimo masters. Iyudo ka jopuonjwa gi moko be nitie ma nyodhi ma sani koro gi nyaka officers, ward, sub county, moko be ni directors, moko biro ka tinde ka lecturers leading universities e pacho ka. Koro devolution oyawo wang' ji kabisa e sekta mar puonj, sana e wach mar ECD. Iyudo kata ka classrooms chon yande onge, to counties moko otemo maber kabisa mogero classrooms mag jopuonjre, jopuonj be nigi offices mabeyo e skunde minyalo kwan, to pod moko nitie ma pod dwaro mondo ng'i maber. Kamano. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo weche thoth ahinya kotenore kod chudo, ngima mar japuonj kaachiel koda ka lwasi mag sikunde mano kirango gedo mag klese. Kata kamano mago achiel kuom gigo madhi bedo kama nono nyaka ang' chenro chope giko. Murino Kal, mibete kaka jalony e weche mag somo, bende janyuol e weche gi duto kirango sekta mar somo duto mana kama gintiere, bende ka warang' mano bedo devolve, mano weche go mago mag ECD kurka kori sirkende mag county kaachiel koda sirkal mamalo tiyo kanyakla e sekta ni mar somo kod jonyuol kaachiel koda ka jopuonjre kod jopuonj gisedhach e yo machalo nade korka kori? Ka compare ka compare diere machon to gi nyaka ne devolution bi, okang' to education sector osegoyo ahinya e okang' ma koro wawuoye mar ECD nieri, nikech atimo mos mokwongo ni jopuonjwa mane nitiere kanyo chon manoterowa e nursery, jogi nochandore. To mae nyalo miya wachi ni mondo ng'ato bed japuonj e early childhood education e okang' ma piny ni en a calling tiende ni en luong ma en luong, nikech inyalo paro kaka jogi jok mane opuonjo e diere mane pok devolution obiro noneno pek mana kaka japuonj osenyisi no ero, ichulo gi kanisa, jonyuole ma samoro pesa moko matindo gi kid master manyo kaka dang' timgi, to kinda kata sinani mane giketono emomiyo ineno ka koro jok manobiro bang'gi koro lokruok obetie, ma sani wanyalo pako kendo wanyalo mor ni at least jopuonjwa gieki moritonwa nyithiwa. Ing'eni age no ero ema nyathi yudo ka pod otin, okia kata luongo mama luongo ni nyonyo, kachacha samoro odhi oko kuome, jopuonje gike matimo magi duto te mondo olos nyithindo gi, ka ema nyathi pod ywake,
gika inago kiyudo kata kama na mine kata jonyuol kaka koro an sani itero nyathini ka en at a very early age kachacha koro iyudo ka ntiere hera moro ma japuonj ema dhi kuongo miye nyathi kama itere cha nikech samoro in kata miyo moro matiyo Cleo to ifili nyathini ni will be safer there ting'eni tere at an age ma kata sirikal poko yango ni nyathi onego bed ni tero kacha nikech according to sirikal nyathi onego bed ni dhi school kacha at 4 years tini yudo ka inyalo tere chon nikech in gi chir to in gi confidence kuom japuonj midwa tero nyathi cha koro waduoko erokamano ni jopuonjwa gieki kuom tich magisebedo ka gitiyo ni mochopo nyaka kama koro sirikal bende oneno tich magisebedo ka gitiyo no mo oketo a children's iluongo nango Early Childhood Education Act 2021 kanyere manopuodhie mowach ni koro mondo jopuonj gieki county governments ochak chulogi koro yudo ka yes county governments moko poko timo duto temo nego bed ni timo but at least mosetimo go wago erokamano especially kata kaka Siaya wago erokamano maduong' kendo wakwayo ni mondo gima kama omed timore okang' aina gi omed ketie maino mondo mi jopuonjwa gi obed rewarded kalore gi tich magitiyo to nyithiwa bende obed gi yot kendo obed gi mor kendo mondo mi wabed wan bende kaka jonyuol wabed gi mijing'o kod kwe e chunywa ni nyithiwa gieki sirikal orito gi even at this early age mondo kaka gi provide gik ma nyithiwa gieki dwaro gi chulo jopuonje skunde yudo ka samoro infrastructure classes gig tugo mag nyithindo nikech ing'eni age ma nyithindo bende dwaro nyaka toys gikanege kiyudo ka at least sirikal mag gwengewa county governments moko ntie mosetemo moseketo koro en okang' ananeno ka ntiere okang' mosego maduong' yes en okang' maduong' kendo nyalo bedo ni en paro mana kama bede kanyo kaka janyuol kachiel kod jalony e weche mag somo gik moko thoth ahinya kar ka warango weche go mag chudo ngima jopuonj kachiel kod bero lwasi ma nyithindo bende bete nyaka sani inyalo kete ata malo mane mana kuom ranyisi iseneno gi duto e gwengewa ma Kaluo kuom ranyisi mage oganda wa maneno okinyi ma kawuono kaunti ma Siaya Kisumu Mabei Migori kata kidonje Kisii Nyamira gwenge mantiere kar kae japuonj Lawrence Otunga bende paro ni nitie skunde ma isiro kod sirkal mago mag piny owacho nitie mago mag ji giwegi kama gintiere kar ka kata kamano e riwruok gi duto bende usebedo kutimo ga nonro magu ma uyudo kata sikunde moko ma lwasi ok ni kare to gin okenge mage mapono no kindigni gi duto ma isebedo kata apisi utemo loso gi yo mage erokamano thuolo ma wasekawo ka wakedo ne ratiro mag jopuonj mag ECD anyalo wacho ni wasebedo ka walalore kod county governments opogore to ya penja kanyo ni to anyalo miyo gi max adi achiel kinda achiel kod 10 anyalo miyo gi 6 nikech ka japuonj anwang'o sara japuonj nyalo puonjo klas ma oger kod county government ma oket kombe to ket gige somo yudo ka nitie gige tugo nitie charts nitiere gik mopogore ma nyithindo nyalo hero yudo kata ka weche mag chon yudo ka choni ne onge tasti ng'e nyithindo matindo gi cho magitiyo godo en moger kolure kod ikgi konyal tiyo kod cho ma ng'ama duong' tiyogo oyudo ka chon cha skunde mang'eny cho ne onge samoro wariwo cho gi kanisa samoro ji tiyo kod bungu kinde moko nitiere adhi e skul moro to miya mana kwer ni to mwalimu dhi mana ginene bathe kocha yar kamoro gi kwer raso kitiko tiiki iyudo ka ne ok ber kendo iyudo ka samoro kata ka choni tiye to en cho moro ma burcha duong' ma nyathi ok nyal karore koro kane loch mar kor gwenge obiro iyudo ka pogruok ne nitie lokruok iyudo ka noger gi maber kisungu wacho ni en age appropriate kendo ka nyithindo machuo nigi maggi manyiri betie kod maggi japuonj be yudo ka ntiere kod mare to mano ne biro e lokruok mag skunde mag ji giwegi kendgi koso nyaka kata sekta mamoko nikech ma wacho public schools kore public kata nitie jo ECD chake jogo mantiere primary koro ne gera facilities kata infrastructure ne joma ni school te koso mane nyawach ni magi mag jo ECD kende makoro iyudo ka
githoro gero mag ECD makata kidhi e skundego mag public yudo kondik ni maya en ogere kod county government makama financial year makama to problem mantie ni koseger maber kamano to joma nie primary section ka giduogo to koro mage makoro giriyo mage makoro becho negi kendo yudo kata kanyo wach mar junior secondary bendo biro tiyudo ka ogol nyithindo manyo ogere class mondisore maber cha itero gi tiend yien kodi wacho ni jo class 8 kata jo junior un koro bedo class jo ECD kaen koro magi samoro bedo chandruoge moko ma samoro be wakale ka wantiere count kwa ng'iyo weche matimore counties to kaka riwruok mar jopuonj watemo mondo mi wawuo kod county governments watemo mondo wa negotiate watemo mondo wa consult gi to problem mantie ni jomoko neno waka wasigu jomoko neno waka josiasa to jomoko gin jok mage do telo manie counties go gineno mana ka josiasa kod man to giro tunga gini man to koro kwanya donje koro yudo ka giparo ni nitiere siri moko matimore ma wadhi fwenyo to wang'iso jopuonj wachalo joma koro golo kuoye ita wendo mondo wang'is jopuonj gi ong'e ratiro maggi kech yudo ka weche mag chudo gi samoro gima ondike payroll opogore kod gima japuonj nwang'o modhi godo dala koro ing'eni kigo koko tiwacho ni ng'ane gini mono wachiemo koro kik uyiene mondo obi machiegni aya sama olok telo mar county iyudo ka governor moro notiyo kata higni 5 kata higni 10 ka mbache notiyo maber e weche mag ECD manyien mobiro ni biro kod chikene mopogore kod jal manyokwongo ne cha koro chike gi samoro nyalo bedo maricho ma inyo kata mano jopuonj manyotiyo maber kendo miyo koro jopuonj bedo kod chandruoge mopogore opogore kuom ranyisi wach ma nyawadwa wacho ka ni weche mag SRC kata mana weche mag Early Childhood Act 2021 en chik mane sani koro keti mane president mokalo nochuoyo koke mowacho ni sani jopuonj ichulo koluwore kod gima SRC owacho chien kacha iyudo ka SRC nowuoyo nokowuoyo maber mane wago koko mane iyudo ka county moro kane chulo jopuonj maber to negi dhi magikawo chik cha magikete tim ma jopuonj ma osara kuom ranyisi Homa Bay yudo ka jopuonj ne chulo maber kane gavana moro cha nitie kano chigni wuok e ofis ko manyien obiro to koro nodhi mokethi ma koro sani yudo ka jopuonj ma Homa Bay ng'eny gi nwang'a osara ma negative ma minus mosemiyo thothgi mang'eny obedo kod stress koro mage chandruoge mabet ma samwatemo wuoyo kodgi ni yawa timuru kama tineno waka josiasa koro mage challenges ma samoro wakale counties ma counties moko to yie mondo mi owinjwa kaka nyocha wadhi Siaya neno ka jopuonj nowuok modhi nyaka ofis gavana Orengo mabet gorengo piny ofise ma wawuoyo mong'isowa ni tich ariyo biuru ofisa ka jopuonj mi okaw barua koro debed ni jotelo mag counties nyabedo ni winjo ywak mag jopuonj kidhi Kisumu iyudo ka ywak mag jopuonj winjo Migori ywak mag jopuonj winjo to koro challenge bedo mana yudo county achiel kata ariyo manie thurwa Nyanza kama yudo ka japuonj go fuolo matin ting'ise ni tiji dhi rumo kata koro idhi bedo intimidated koro magi are some of the challenges efforts ma wakalo e counties ma wanyalo wacho ni telo maloch gwenge osekonyo yes but nitiere kuonde moko monego be ni kaso mondo mi wach mar somo mar ECD ni kik bed kod ng'ikruok nikech ok onego be ni kidonje telo to koro intendien mar thiro oganda ing'eni sekta mar ECD ni en joma mine motelo ma kamoro amora minwang'o e jopuonj 20 mag ECD tiyudo ka 2 kuomgi e chwo to 18 gin joma mine koro iyudo ka joma mine gi gin kod duol makara sama gidhi ji timo campaigns to giwinjo kata ni ng'ama miyo wadgi ochung' to ginyagone kura kod chunygi te to research banyo watimo nwang'o ni counties ka motel negi gi joma mine iyudo ka ema ywak ng'eny e sekta mar ECD
making'iyo Kitui kanyo gavana cha nowuok ywak nyo ng'eny kabisa. Kirinyaga jopuonj kanyo wang'o pesa mani malo, gavana manitie no noloko pache mong'ado pesa ma jopuonj ywak kabisa. Oma Bay bende kamano, jopuonj ywak ma stress nego jopuonj. Koro wacho ni yawa nitiere siri more telo mar joma minde gi isidini koso en wach mane matimore ka. Koro Cleophas mag chandruoge ma wakale. Makaje majaber ni siasa moko bende nitiere. Nyalo bedo ni siasa moko. Morino kala. Paro bedo maket kod mano koso chalo nikech iyudo ka ngima bedo kinde ma jopuonj dwaro ratich gi to jomoko bende wacho ni siasa donje kar ka pogruok ma nyalo bedo ni poro nitiere kar kae. Kare japuonj Lawrence Otunga bende ang'e donje to koro ka Morin bende dhi nyime kod chiwo duoko. Nitiere paro mantie ka kane pod nitie sirkal mamalo gi kane nitiere piny ka koro wacho ni sirkal ma kaunti bende ni chako chudo chon ni time yo machalo nade mana ng'e ni penjo mango ango duoko kata kamano achiel nade gi inyalo tigi yo machalo nade wacho ni siasa koro nitiere kar ka siasa koro donjo weche mag somo to iwinjo ni joma mine ma koro nitiere kar ka iwacho ni ujotelo makare en ang'o matimore kochopo e sekta mar somo. Oking'e ni Cleophas e act ka act nomiyo sirikal mag devolution nomiyo gi teko mar mondo mi gin emonego bed ni gineno ni to ECD teachers ichulo nadi. To mae nowach ni kata ka gitime to nyaka gi liars gi SRC, Salaries and Remuneration Commissions. Koro emiyudo ka japuonj wacho ni kanye mane koro gideye pesa ma ng'ato gima wiyo miye pesa moneno ka berne cha ema oketo e seche ma en e loch. Machielo be kobiro to nyalo loko kata nyalo loko marach kata loko maber. Koro mae gima ne kelo wach tiyudo ka koro kae ma wawache ni political interference ne donje. Nikech afil ni an governor to koro an ema decide nikech chiko miya teko. Ting'eni no ok en gima ber nikech mokwongo kaka japuonj wacho iyudo ko wacho ni mine ema ng'eny gi gin ga jopuonje mag ECD. Mano is very true. To samoro governor governor mamiyo iwacho ga ni women are their own enemies, and iyudo ka seche ma kamagi kama winjruok ok nyal bede motegna ahinya. Ywak ma kaka an miya nyalo tero ne miyo wadwa opogore gi ywak ma ng'at machielo nyalo tero ne kiumbe machielo nyalo tero ni ng'ama miyo. Akia ni en ga nikech koro mine gin jok moko malelo ok ang'eyo nikech en paro mar adier koso ma gimoro nyalo bedo ka dhi mana achiel kachiel mano ka otenore kod weche gi mago mag somo kachiel koda katelo makare. Aparo ni en kit ng'ato to mae koro donjo bende kit mine nikech samoro ng'eny ni yudo ka mine ok winjre. Koro population mang'eny ne dong iyudo ka japuonj nyisi ni mine ng'eny. Koro population no ema samoro nyalo miyo feel ni ang'o momiyo ok feel ni wane mine wane warito nyithindo gi to nego bende timonwa kama to kitim kama. Koro yudo ka though en gima tin minyala tieki but koro ywaruok no ng'eny ne eno nyalo ga ketho gik moko mang'eny mpango mang'eny ma telo nyalo godore mondo keti. But mano kora wachi ni on a lighter note to ng'eny ne en ga political interference. Nikech iyudo ka poni governor kata ne en ng'ama miyo wachiwo example kata we adhi Masawa awach ni Kawaiguru Kirinyaga kuom ranyisi iyudo kaka chacha entiere gi jok ma are politicians matiyo kode awach kata ni MCAs matiyo kode kacha ka. Koro ing'eyo ni MCAs giki gine maka gibete meeting to nikech gin gi the political powers to decide ni ang'o matimore e counties make gi kanye ma gibro make decisions maricho goeko magi feel ni japuonj mar ECD en ng'at moro ma ni piny sana ma gine magi bet gine magin gi duole kom mesa mar neno ni to wadwa timo gi nang'o. Koro ing'e ni gin bende nikech pesa ni tin to gidware gin bende gin gi mahitaji mag families gi iyudo ka gibedo intimidated. Koro gikawa ka mondo mi gichor ndalo nikech piny owacho piny mar county government owacho to
ok ni en hero margi mondo mi gikaw pesa machalo kamano mathisno ero. Koro Bible kanyise ni political interference. Omigi teko no ero e act kachacha to gi abuse teko magintiere godo no. Koro gine magi decide anything ma wigi omiyogi. To mane miyudo kata ka yeya wach piyo piyo. Yudo kata ka jok ma nyamirerwa gi wantie kod gi counties kucho. To date pod struggles nitiere. Gitiyo tich maduong' malich. To jogi kini kech koro gin malo kucho ok gidwa neno ni to jok mani pinygi ang'o ma gitimono at the ground level kachacha. Koro ka gi make decisions to gin ging'iyo ni MCA onego bed ni yudo pesa maromo kama to gikia ni MCA ni nitiere ga nyithindo e county ka monego bed ni rito, monego bed ni japuonj gi chulo maber. Koro political interference is a very big thing e ginene ka e chudo kata rito ngima mar japuonj mar ECD. Yes. Ero kama na inya. Iwacho ni kantiere kido japuonj mana kama ndi karakacha inyalo poge yo machalo nade kido siasa kod sekta ni mar somo. Iwacho ni gin gik moko makodonyo japuonj wacho manya bedo kit ng'ato kaka nyalo loke nyalo bedo mopogore. Maen ng'ama ntiere public service kata tich ne jopiny, tich mar puonj. Mabeno so wacho ni kacha na noble career kende wacho ni kinde mantiere karkacha en luong momi makende mondo mirit nyithindo mantiere kacha yor somo. E kinde meno ka kido donjo karka kido makoro chaket ni kido marach. Kido maber. Ipogo kido ni kati tiyo kod kido ni yo machal nade mondo ichwal chenro yo makare mago mag somo ne jogi. Ket kiti bathe, ket siasa bathe, ng'iye ratiro mag jopuonj kachiel koda mago mag jopuonjre. Kanye ma girome to ginyalo riwore, kanye monego bed ni ipogogi. Erokamano. Anyalo wacho ing'eyo ni nyaka ne piny chakre sirikal mamalo ne pok ondiko jopuonj mag ECD. Kendo loch mar kor gwenge ni manyo paro jopuonj. Yudo ka chon samoro kata mane nyandiki kod county councils achiel to devolution ni mamiyo koro jopuonj mang'eny nyondiki. Kendo counties mang'eny thoth jomondik gi counties gin ga jopuonj. Kuom ranyisi Homa Bay yudo ka jopuonj chigni malawo mana 2,000 ondiki. Yudo ka gine makoro ging'enye moingo jotich mamoko e county government. Koro gima timore ka kendo ni siasa kod achae kod mibadhi ema hinyo gini. Koro gima nyalo konyo county governments gi en ni chik ema kolu maber to nyalo kelo kwe, nyalo kelo gima kisungu wacho ni uniformity. Yudo ka gima koro timore county moro chal kod gima timore county machielo Kenya mangima. Koro kaka wan kod chik mar Early Childhood Education Act 2021 chik ni owacho nang'o japuonj mondo mi ondiki kendo chule osara kaluwore kod kaka SRC nokadho. Koro in SRC wacho kama tidwa timo kama. Aya, ka SRC ogolo chik marach, duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich ogolo chik marach, to waringo dhi e court. To court ong'iso SRC ni gimi wacho ni ok en gima ber, kete uru tenge. To in court order ni okidwa ni mondo mi winji ma SRC wacho marach cha emidwa ni mondo mi otim. En gima lit ahinya ni jatich kondiki to nikech siasa, nikech mibadhi, nikech dewo wang' imayo sara moingo 20,000, mori mayo sara moingo 15,000. Japuonj ni kodhi kao sara mare to do koro gimonwang'o onge. Kisungu wacho ni negative. To japuonj nigi loan, japuonj nyogero, japuonj ntero nyathi e college, university do koro japuonj chandore kabisa. Koro iyudo ka jatelo mar county ok dwa winjo ma nikech en kod interest mage. Samoro eno nang'o ni joga dwa ni mondo mi athir mondo mi mondo akel joga manyien. Samoro dwa tiyo kod thuolo no mondo mi oduok lwete ne joma nogone kura. Samoro kata mana kinde campaign jopuonj gi samoro luongo kata mana achiel kuom opponents mag governor e bura. Koro dwa ni mondo chul kuo ni unjo ka ng'ane nuweno kanya dhi e lodge. Sani kwa dwa asedonjo na tiyo kuro tok muruo. Koro magi political interference machando wa
nyaka ne devolution B. Lokruoge go tim nade japuonj Lawrence Otunga nikech ino ka governor en ng'ama oyier mano jasiasa. Nitiere apisas magi wacho gi wegi ni magi jolony mwakaw mondo mi waketi. Nyalo bedo ni waneno gik matimore e sirkal mamalo, masani waneno ka josiasa manor otemo chung' to rem yudo kombe. Kendo magi jok madonjo kar kacha kendo gine magi jok makelo achiedh nade kata siasa mapod dhi nyime nyaka migepe ma opogore opogore. Sekta mar somo kuom ranyisi. Ka oyud kata japuonj machon, japuonj maduong' machon, mano ma sikul moro mane timo maber kata mane otimo maber to japuonj timo maber to koro macha ne subject mopogore. Japuonj ne okawe to kete kacha. Nien koro ero japuonj ne koro emotelo migawo mar somo e kaunti mane ma Migori kuom ranyisi, e kaunti ma Homa Bay kata Kisumu. Bendi paro ni japuonj ma koyudo telo machalo kata kama oseti sekta mar somo kuom thuolo moro malach. Mana kaka ikawo daktari tiket migawo mar thieth mondo telne kata migawo mar thieth e kaunti. Bendo gi machalo kama katimore kaunti e telo mag sikunde kata magi mag sekta mar somo. Timore to achiel maber. Ing'eyo ni japuonj mar ECD iluongo ni dholuongo ni janasari. Kech sama idhi e sikul moro ti in janyuol iromo go nyathi e gate to jopuonj bo osebiro, jopuonj to onge to janasari to ema nitie. Koro iyudo ka en ok okawe kaka japuonj. Kata mane miere ma wadake iyudo ka mondo ng'ato yangre ni en ja ECD kaka koro an matimo ECD from certificate adhi diploma kamano mondo mi afulore mbele ji ni an Lawrence Otunga an ja ECD. Iyudo ka wasebedo victimized ma ochawa moketwa kona moro ma koro wan jonasari anasa ma ok onego bed ni wuoyo kuma ji nitie. Koro county iyudo ka koket jatelo mar sikul mar primary waluongo ni P1 moko kuom gi nitie ma ok ohero jowagi. Gineno kaka jomurem, joma failures ma pesa michulo wan ok onego bed ni chulowa. Wan ok onego bed ni wabet kuma ji nitiere. Koro wan kod experience. Iyudo ka county government kod andiko ng'ato to koda kawo secondary option, primary option, no keto director, keto supervisor, jogi osesando jopuonjo ECD kabisa. Koro bedo ni ng'ato nigi lony e weche mag puonj, ng'ama nigi lony e weche mag ECD ema nyalo telo ne jo ECD gi maber. Jomoko ka chalo prefect, ma chalo japuonj ok fuol, japuonj wan gi cases mo ando union kabisa, mang'eny kabisa ma samatin barua, samatin bi office, samatin bi kama nikech onendi ka ing'ama sharp. Ing'ama sharp matin ti duong' wi. To japuonj ne bedi ng'ama riek. Koro pikolosi koso magi jok ma emo mi awacho ni gikawo ni jo ECD gi joma failures, gi jo nasari anasa ma jomonego be mani luoko nyithindo to weyo nyithindo ma gima ging'eyo malong'o onge. Kendo bigero jomoko bo kawo ni sama wadhi e course mar ECD to giweni wadhi somo mana ABCD kata IU walimu wa IU. Cleophas wan kod courses malaro mana pradek. Units malaro pradek mwasomo. Ma psychology nika, nitie special needs, nitie child growth development 1 2 3 mang'eny kabisa nyaka research bende nitie. Koro iyudo ka gino ken gima yot ma bisa modhi kata mani diploma. Iyudo ka jo P1 ka bibiro diploma ng'eny gi head teachers, gi deputy head teachers, mondi kod TSC to pod rem to wanda wakalo. Koro achai kod akwede mi ineno ka okawo ni maka jo nasari anasa ma pesa ko kete kod county assembly. Tiwacho ni sama gidwa dhi kata mana Tanzania e benchmarking to pesa onge nyiso gi to pesa muketo ma jo nasari go kawo mondo dhi ukonyu go. Iyudo ka jo nasari kada go kawo magi kuma gibro teru onge to mar nurses ok nyal mul, mar doctors ok nyal mul nikech ang'o giriwore motegno. Par jogi okawo ni magi joma kothal matin kama to gibro kere. Koro magi gik ma inyo counties ma jopuonj mag ECD ok oyienegi mondo giriwre kendo itiyo kod divide and rule ma kiwuoyo matin inyami promotion kata ibedo summoned kata ibedo imi transfer mitiyo gi siling 500 pile ka pile mondo mi ling kiseling kuri kiduogi skul mochingni kod dalau. Koro siasa achai kod akwede ma ini jakanyi inyakanyi biro puonjo Homa Bay kata Kisumo ka nade. Iyudo ka magi gik mosehinyowa. Koro tek
telo kada positions mimiyo ji mopogore counties onego bed ni miyo ji koluwore kod lony kata mana mar weche mag waziri kata mana sana director weche mag supervisors gi ward supervisor sub county coordinator onego bed ni joma nigi lony e weche mag ECD ema iketo mondo mi orang weche gi mondo kwe obedie e sector mar puonj kae. Erokamano ahinya. Gin siasa madonjo kendo gigi duto timore kido tim maricho gino matimore kendo gin lony mage monego bed ni jogi bedo godo. Isebedo kata ka neno gi bende e ngimani kaka janyuol kiloso kod jopuonje jogo manie sekta romo opogore mage makelo jogi manie sekta mar somo kanyachiel. En ang'o manyalo inyalo tim mondo mi orum kata mondo mi otieke kido te wach en kit ng'ato tikinde makoro gigi ochop makoro okelo achiedh nade kendo iwinjo kanyachaya madonjo nyaka kind jopuonje giwegi ma jopuonje mantiere primary ma okelo achaya ne jogo mantiere piny koni sirkal ma bende ok winjgi kendo wacho ni mayogi mana malo timedo ne jok moko bende paro nitie ywak jopuonj bende iwinjo ka inanga ka penjo moko ma oseor karka mondo mi ang' duogi to mana kanyachako kodie mana Mr. Cleophas japuonj bisotunga wacha diera to amor nikech en kaka jatelo mar jopuonje mag ECD osechung' motegno kendo osego koko mang'eny to kokono osebedo ka kelo lokruok to kendo amor ne national government nikech ineno kata mana act ma wantiere godo sani ma koro amor goni nobiro nikech national government ting'eni chik kosendik piny to ng'ato nyalo mana tugo gi chikno lakini biro chopo kama koro chikno kaka omedogo kokono to gibedo united to chikno nyaka koro bitie tiya to winjo ka nyisi ni ineno ka sanie at least okang' wasegoyo nikech sama koro gimoro rach ti iwuoye tiwacho ni chik dwaro kama anya paro ka nuwuoye wach case mar education mar CRC to gi national government kane oter ECD e court kane gi complain about payments to CRC owacho kama to national government dwaro kama dira court notieko case kawacho ni weuru mondo national government ema mondo decide kaka gichulo jotijgi nikech mani gima chik dwaro chik wacho to kine ka bedo ni pod negi persiste go koko omiyo koro sanie waneno kantiere kata mana proposal mar mondo mi national government koro mondo o take up role mar mondo gine ma mondo gibed ka ging'iyo jopuonje gi nikech national government neno pek ma jopuonje gi winjo to giting' ma giting'e oganda ka lakini giseneno ka county governments omidhe opportunity mar mondo mi ochul jopuonje mag ECD kendo mondo mi gimigi infrastructure madwarore to gikete tugo koro ing'eni gimoro kikete tuga minga tima itijino koro mano en gima bernwa manda nyis mana Mr. Tunga ni kikiwe gokuku to ibet motang' politicians gi bende samoro koneno kidwa mayo gi bor nikech kanyi manyocha giwuok mager ginyalo yes koro mano koro dwaro iluongo nang'owa gine ma gikelo tabu no kuom gi kendgi nikech dine be ni ginyala rito jopuonje wa gi e yo makare to ng'ama ne mayo gi teko ni ne onge to mane winjo kana nyisi ni sami tiyo gi teko marach to ikawe kuomi nikech onego be ni tiyo ne jopiny ok onego be ni tiyo jopiny koro kokono berna okelo lokruok mar ariyo iyudo ka kata mana constitution wa bendo chiwo teko mang'eny ni nyathi ka nyathi nyaka mi en gi right mar basic education koro from there you can only make more laws matego dino rode manyalo miyo tugnwa gi jopuonje mapuonjonwa nyithindo matindo gi Mr. Cleophas puonjo nyathi matin ok en tich mayot ananyalo wacho mathis ni pok abede mainstream kata formal teaching environment though atimo a lot of education but asepuonjo jo Sunday school age moko mathiso mag 2 years 3 years ka okoyot koro you can imagine the same japuonjo jitolea mondo team to county governments tugo kodgi ok en gima fair but I'm glad ni national government is taking
the responsibility mondo ni jopuonjwa giki ni gikwe koro gipunye county governments kuchocho lweny makoro gigoyo gi governors koro onge kama odhi through to koro governor watawaona kwa view sasa ero kono ndio medo kanyo japuonja Lawrence Otunga igni ero koro oroma par mana ka gidhi nyime ywak maka magi pod nitiere sekta mar somo geno nitiere lokruok maka magi dhi neno mana kapok ka ywe masani gima ber nani igni aparo chopo to lokruok be koro bire sekta ma jopuonyi mana ka madam wacho iyudo ka siasa manya donje counties gi iyudo ka stakeholders mang'eny nyono ka jopuonyi gi chandore koro giwacho ni we mondo weche mag chulo osara odhiye sirikal mamalo yes obede lwet TSC kendo dhi bedo maber ni japuonyi sidhi nwang'o osara kata ka dwe pok orumo gimoro miwinjo ni county moro senwang'o osara un pod ywak ni for 3 months pok nwang'o osara sani japuonyi dhi winjo maber ka gijokete tim gimano kal kod presidential working party on education reforms koketie tim Cleophas Januar 2024 higa manyien Januar koketie tim ibro neno kwe manie counties jopuonjwa gi bro winjo maber bro invest bro riembo geche bro bedo smart kendo ji bro luoro gi kabisa mental health di bedo maber iyudo ka Kisumu sani gavana masano setemo miyudo ka sani jopuonj nitie ma kata mana ute mabeyo gisegero moko nitie ma kata mana ber chiemo no riembo gi mtokni ma ji nitiere godo ke ochunge dho office wacho ni ma mtoko japuonj ECD timore Kisumu to sia be nyiro gosekete osara man malo de timore Migori jabe koro ywa konge koro wan kwayo maduong' ni kawo mabei okochiewo to kwa dhika TSC ni koro payroll marwa ni kono obedo ni hapa ni wapi Homa Bay huko ni wapi alisema mwendi mbali ero kama na Lawrence Otunga kole Murino kalwaka ywe masani kama duogo penjo thoth karka jomoko ose wito nyaka geno mago jogo mantiere kata sekta mano mar somo ginya bedo jonyuol kata jopuonj mano kama gintiere karka penjo maduong' modogo penjo karka ero koro ni japiny to ntiere karka nyigna paro sekalo ting mane magintiere godo mane ni somo bende chopo moro makare nyagwara moge jwang waka ywe masani ka duogo twak dhi nyime medoro ote SMS line oyawe na 3 or ote no kiore to adhi some mbui moro mar Facebook ontiere live piny kanyo ntiere comment chiwo pach ko twak mango odiochieng' makawuono somo e loch gwenge igni 10 koro sekalo chal mar wach en mane an ka kor jolony kik dhi mabor machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa inanegi tipo tikle Samoro hera biro gi lit kod kuyo akoyi ni monde ng'wonna samoro hera biro kod luoro kata mana mirima ketoga singo mag mriambo kende we ang'isi adier Sarabjit Singini hango na gimoro amora ka to pende ini wacho miriambo to samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho jogi paro ni pifo param ofuo ahinya to paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo ok wachak wadhaw kendo mokwongo param dwaro ranyisi mar adier joot rito kendo joot nyalo kelo lit kaka nene chal ni podi iyo wang' koda dibed ni in podi paro gima an natimoni kata kamano joot pod gin joot Sarpanch ji dawe an madhi kuongo tugo asewacho ni an ema dhi kuongo tugo Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana Ramogi TV.
Pare ni gislim ero kende, inyalo yore gi landlord. Ngata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chakungo ne deposit mar tamala par madore, mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Dikri ka idio *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo ma yudo ot mulungo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Aya, nyakora mojua mwasedu kwa ntiere kaka yue bose ka okendo wadhi mana nyime ntiere ote mantiere karka koro wakala ne ote gi achiel kachiel mago ote madonjo kacha e mbui mano mar Facebook achiel koda ka Instagram kod gigo duto mana kama gintiere karkanyo wayuda ne ote go achiel kachiel sani ka gintiere karka iwacho ni Facebook acha nitiere ote mathoth ahinya iwacho kacha ni ote mokwongo ka onyalo yudo gi Martha Owang wacho kacha ni sekta mar somo to temondi gi pacha to ECD to pod ni chien mang'eny nikech iyudo ka nyithi ECD pod bet e low ka somo kendo ng'eny classes margi otimo buru. Jopuonj margi be ichulo pesa maonge kore. Jopuonj otunga ng'iduok penjo makamano kata paro makamano katie kod Morino Kal. Les Junior wacho kanyo ni junior secondary to pod otamo ji kama ochomo gi kama odhiye. Klase iyudo ka nitiere nyithindo 30 to gintiere gi different talents to japuonj iyudo ni en achiel. Wacho ni to japuonj iyudo ni en achiel begeno nitie penyo maduong' ahinya mantiere kar kanya ang'wa yuda ne kaka idwoke ka oduogo sani. Collins Muga wacho ni it was good up to 2019. Nowadays nothing schools are helping with. It's a wastage of time. Aya, en paro mpogore kanya ang'wa duoki geno robelale weche mag sikul. Ang'wa yudo kanyo Ombago Collins wacho ni sekta mar somo osetemo dhach maber to bwo county government bwo county government wacho ni lakini jopuonj to podi poko neno berno e osachgi. Aya, erokamano ahinya Ombago. Ote machielo mantiere kar kanyo ka wanyalo yude Eric Okinyi wacho kanyo ni sekta mar somo osetemo dhach maber wacho ni gima sirkal to gima neno gi sani sirkal masani dhi thiro somo mano mar mbalariany ne jogo maonge kod nyalo maber. Erokamano ahinya kuom ote mari mano ka intiere kar kanyo. Ote machielo adayude kanyo mano mar Evelyn Teresa wacho nade mano wacho ote wacho ne an gima nyalo wacho onge wacho to jatend somo mano sedhi e yweyo ema ng'e ni ne temo lakini jaduong' Maruto keto cha wacho ni to koro onge ni chuth onge ni chuth omiyo nyithindo okwalo penj mar atari wacho ni be ok mora kata matin. Ote mantiere kar kanyo wagoyo erokamano ahinya mana kama gidonje kar kanyo. Luther Lastborn wacho kanyo ote mare bende chopo kanyo wacho ni sekta mar somo rach sani ko wacho kanyo nade this sector is full of gambling. Ero mago ntiere kar kanyo achiel kachiel. Nitiere janeno moro bende manyinge Samuel mana SMS owacho nade Samuel ka wacho ni an Samuel Ochanda oyucho mar Seme Kombewa owacho ni when called
awacho ni respond, awacho mano ni mana ondiko kanyo kitabu mabor kanyo, awacho ni Colossians 2:1 nyaka 7, mano bende nitiere kar kanyo. En ochiwo mana puoch gi pak ne Odhiambo Taska. Erokamano makoro odonjo owe thumbe mag piny. Aya, machielo wacho ka ni an japuonj ma Homa Bay. Anyisi ni jopuonj thorumo wuonwa uru gi gavana ong'ado pes jopuonj ayie gi Mr. Otunga. Machielo mantiere kar ka owacho ni ma en Eric Manowuod Owino kawuok kutoka Ochilo. Okay, owacho kanyo ni emboro mana mos ne mashabiki wake wote kutoka Uloma. Erokamano ahinya. Wadhi mana nyime winjo wote modonjo kar kacha. Chako di japuonja Collins Otunga. Collins bikoro donjo wiye ka. Lawrence Otunga. Mana mondo milernwa mana miwinjo kar kacha wote modonjo kata ng'ad paro machielo bende kowuok kuom Morino ka. Erokamano. Koro kamera maduong' ni Collins Otunga. Oho. Aya. Iyudo ka gik ma joneno wachogo kaka ja Homa Bay mowuoyo no, ing'eyo ni kane telo manyien odonjo to nodonjo kod style mar telo ma jopuonj ka nitie ko sach gi noduok piny, kendo gini ohinyo jopuonj kabisa. Ma nitie sub county moro e Homa Bay iluongo ni Rachuonyo North. Jopuonj sani madhi 8 osewito ngimagi nikech stress. Iyudo ka gin members mekwa, koro sama wawuoyo watemo share weche machando gigo kada gidhi osiptal, gin mana weche motudore kod stress. Koro debed ni igolo siasa e wach mar somo ni, tiyudo ka chandruoge maneno koro bedo maonge. Japuonj ok nyal tiyo ka japuonj nwang'o negative salary. Ke samoro tiyo ga piko kinyi godhiambo koduogo. Japuonj chulo rent, japuonj chiemo, japuonj chulo fees. To biyudo ni kata mana skunde wagi moko nitie ma pod chuno jopuonj mondo mi ochok pesa kuom jonyuol. Ma iyudo ka chik madam wacho ka ni chik nitie, odagi ni onge pesa michoke sekta mar ECD. Professors, supervisors, coordinators mag sub counties orido matek ni nyaka jonyuol die korot ma orgi pesa siling 100 kata 500 dwe ka dwe. Koro iyudo ka sama jonyuol ok ochulo, japuonj manwang'o negative cha ema pod dhi olo pesa koro gweng' mondo mi otere e county ang' obed kod kwe gi jotende. Magi gik mathiro somo e thurwa sana Kaluo. Thiro somo kabisa. Miyudo ka kata ka bura nitie moluong kaka koro nitie chula miluongo ni Mageta. Mondo japuonj ong'ad yie mobi nyaka Usenge modhi e bura Siaya modogi. Japuonj tiyo kod pesa ma ok tin siling 200,000. To masa moro ki pesa manyo ginwang'o chon cha en pesa manyo tin kabisa. To keto bura dwe ka dwe. Koro iyudo ka telo mar tok muruodho kaka jomoko ketega kamano osehinyo sekta wani ma jomoko nitie ma regret giywaga ng'eny ang'o momiyo nadhi atimo course mar ECD ni, kata nadhi abed watchman, kata nadhi abed driver, kata nadhi anyiewo apiko mondo mi ariembi depo kora konyora. Koro jopuonjwa gi gik masando gi kabisa mamono gi nikech sama japuonj ok mor, ok motivated, iyudo ka ok onyal puonjo maber. Cleophas kata in kipidho dhiang' to dheri ni ok imiye lum maber, ok inyal nyiedhe minwang' chak kaka dwarore. Koro iyudo ka japuonj ok en motivated, to ka en gi mirima, yot mondo mi oter mirimbe cha kuom nyathi kata kuom janyuol. Koro kwayo mantiere godo e counties wagi, wakaw siasa waket tenge, wakaw kwede waket tenge, wakaw ECD nikech ma e mise mar somo. Samo bedo motegno mongirore cha, japuonj mar primary dhi nwang'o ka japuonj mar ECD nyosi puro mobeto puodho ma kore no yora. Nyathi ong'e somo, nyathi ong'e dhi e cho,
nyathi ong'e ndiko, nyathi ong'e kwa rusa, nyathi ong'e wacho kutuo, gin kodo gidhi adhiya mabe moko ben kodo dhira wadhi. Ng'ama timo tich maduong' monego bed ni chulo sara maber to en japuonj mar ECD. Mane gima timore kar kanyo, ng'ama onego chul osara, mane kama pek nitie. Japuonj nasari, an japuonj nasari nokonya timo gik mathoth ahinya. Wacho ni kata kana ting'o mkate, japuonj kare nang'e neno chenro kinyi ma kawuono pod entiere kar kacha. Waneno mana kaka okanona makare, kochopo sa chiemo loko ni sa chiemo chopo, kaw chiemo koro idhi chiem gik mantie kar ka. Ineno ote madonjo kar ka Murin, kendo nyalo mana miwa pachi kotena kode. Nasikia sauti ya mama. Mano kochopo sa abiriyo. I tell you, jopuonjegi are very special people. To an gi pacha, kata kwawe pacha, ka wawacho adiera mar Nyasaye, wabedo human enough. To japuonj mar nasari, en japuonj monego bed ni ichulo, mokwongo kalure gi tich motiyo, to mar ariyo ichule kalure gi tiegruok mare. Nikech nitiere tich mang'eny kata somo mang'eny ma ng'ato nyalo dwaro mondo odhi otim. Tiyudo ka ema imiyo kana nyisi ni it is a calling. En chunye ohero mana nyithindo. Modwa ni mondo mondo obed gi nyithindo ka. Ok en tich mayot, Mr. Cleophas. Anasebet kodgi, I know what it means. Iyudo kata ka yudi kuonde mwadake gi kiwan gi nyithindo mwanyuolo. To japuonj ni odwa bet ni gi nyathini kata nyaka saa 9. Most of the times iyudo kaka nyithindo giwuok e school around saa 6, saa 9, in between there. To in kodgi kamano kaka bende tinde gibende enroll e public schools mang'eny ni. To japuonj ni bro hore mobed gi nyithindo gi for all those hours with all those needs mag nyithindo. Tema pod idwa ni mondo itug gi japuonj mar ECD ma kaka wach ni in governor. To ni ngima mar jopuonje gi ok ochuni. Ang'o mamiyo inyalo weyo me nyaka japuonj dhi matho nikech ikete gi mental issues, nikech itamori e pesa ne miye pesa matin, koka mano ti decide ni ok ichule. En gima ok ni kare kata matin. Ma an kang'iyo taneno onego bed ni jotendwa, nikech mai to kora wacho mana ni governors, onego bed ni gi change mind gi kabisa. Mindset mar gi should totally change. Mondo mi ging'e ni to jok manie ground gi onego bed ni girito gi yo machalo nade. But pod ago erokamano national government apani osewinjo ywak mang'eny mowacho ni koro wateme uru wamiye tijni department moro nikech koro uto koro gini to tamu to wa recognize tich ma jopuonj gi kitiyo. Mar ariyo, nitiere chieng' moro mane wantiere gi ginene luongo nade, awach ni convention, bura moro mane watemo neno godo ni to act ni obedo implemented machal nade e gwengewa. To warealize nitiere kuonde moko ma jotendwa ma e gwenge kuchocho serikal mar devolution gitimo makosa. To ma itimo nikech jonyuol bende timo makosa. Ing'eni inyalo ndik chike to ni wacho ka kanwa chako ni wang'iyo janyuol, wang'iyo japuonjore, wang'iyo sirikal, to wang'iyo gi japuonj donge. Tiyudo ka nitiere jok moko ma samoro gin bende tijgi ok giti. Awach ni kaka koro an janyuol, to nitiere chike ma sirikal osechiwo, to an akia chike gi. Koro ng'at mong'e chike gi to tugo koda. Iwacho ni kidwa pando information from an African to you write it in a book. Koro sendik chike book ni pesa ok onego bed ni nyathi moro amora modonje ECD mar sirikal onego bed ni chulo. Ni e chik nyathino onego bed ni odonje skul kanyo nono to somo nono. Tiyudo ka e gwenge wa kuchocho according to report mane wayude conference, giketo jonyuol chulo. Ma an kapok awuok kata adwa ni mondo anyis jonyuol ni sami tero nyathini e ECD ok onego bed ni chulo kata mana ndururu. Nyathino onego bed ni en kisenyiew ne uniform to odhi adhi skul kanyo ero, gik moko mane choko usuru, ikwayi pesa, kelma. Mano en tich monego bed ni government ilongo nango national county government emonego bed ni neno kaka nyathino ero gik moko te obedo provided, ma in tich ni kaka janyuol ma bendo ndik nyaka chik kanyo ni tich ni kaka janyuol en mondo mi ichop nyathi cha kama inyalo puonje. Kisechope kanyo ero, county government onego bed ni koro ema ting' modong'. To iyudo ka piny kuchocho
ikawo pesa kuom jonyuol. Koro jonyuol ng'euru nokonego bed nochulo pesa. Mang'ama koro oket ni mondo ochul pesa, kok inyal kawo atua mondo ichor nying ng'at machalo kamano ero mbele, to koro ubro mana hinyoru. Uhinyoru nikech ukia, lakini nikech koro ung'eyo, kik uchak uchiw pesa mora mora ne nyithindu gi kini somo. Mano tij sirikal mar county. Mamane kama gintiere. Ondike chik. To japuonj Otunga, gima kamagi timore kendo wayudo gi achiel kachiel kama gintiere kacha. Ywak ma kamagi siko muoch kendo oganda bedo kod penjo ni ero ma osewuok. Kendo jonyuol penjore ni ang'o miwa chudo. Jonyuol bede chudo ka gikia ni ok onego bed ni gichudo. Kaka union mano mar kuno pete. Bende okaw thuolo mondo mi upuonje oganda e gigi kata jonyuol niya gik ma kamagi ok onego bed ni timore. Nyathi osechopo higa mar donjo e skul nasari. Kono ne niga mane janyuol pod bedo kode kowacho ni en omenda moro mamalo mondo mi ochak skul. Puonj to watimo. To koro ing'e ni puonj to wanya timo e sikul. Wanya timo mana oko mar sikul nikech mondo gibi e sikul nyaka luongi kod telo mar sikul no, nyaka county government mondo ng'e ni loro mar jopuonj magi jonyuol magi dhi bedo kama kamano. To koro nikech ging'eyo ni wan joma dhi miyo jonyuol bedo mariek, iketo watenge. Koro bura chake time, titime, opo mano osetimore. Japuonjwa koro watiyogo. Koro ene ma koro wang'ise ni manya achiel kuom jonyuol gi. Tiywa e chiem, tinyise ni kama gimine ni chuno godo ni ma gima chik odagi. Koro dhi wuo. Koro ento lingi chien ok onya wuoyo nikech kowinji duonde tibor yembe tich. Koro wan kaka union wachung' sama koro imulo japuonj ni keto japuonj ni chune kod choko pesa. Kanye ka koro wadil kodi. Wasetime mang'eny ma kes ma wan godo sani ma Kakamega. Miyudo ka head teacher moro oketo chik ni nyaka japuonj chok pesa to miye. Koro gima nyaka wang'e kendo ni head teachers gi moko to beyo ndi. Moko to beyo. To moko chala colonial masters ma kata ka staff room meeting nitie. Tiriembo japuonj sidicha ni wewe toka hapa tuko na mkutano ya walimu. Eno kiene ubede staff meeting kai. Eno kochalo staff. To moko nitie mo embrace jopuonj gi kaka an kana chako tiyo. Cleophas dejo la siling 1,000. Asi skulu na solo. Same kucho. Wana 1,000. Siling 1,000. Mano kitake rang'eny mana. Mana chako kana timo certificate course. Osara makwongo cham na siling 1,000. Samoro nwango 300, samoro nwango 500, samoro boke nwang. Ichoke kuom jonyuol. Koro yudo ka head teachers moko nitie mane nyaka chuli gi pesa gi. To moko nitie ma osara no 1,000 no bedo kata mana dweche 3 kapok inwang'e. Koro yudo ka challenges ma affect ECD moko nitie ma jomotelo nwa ema kelo, jomotelo nwa ma wan godo joma weni jopuonj wete wagi ema samoro kelo. Kendo yudo ka moko nitie ma samo fwenye ni in kata ja degree to head teacher mari motelo ni school pok no bedo gi thuolo matimo kata diploma. Koro en na P1. Iyudo koro nini ka gima in threat, oneno ka gima inge gi somo, ok onego bed ni ibedo kode machiegni. Koro gima chando ahinya Cleophas en ni kawa miyo jopuonj gi luor moromore kodgi to ginyalo tiyo maber. Chandruoge ma ikelo kod mental issues kaka madam olero nyalo dok chien. To kwayo na ni governors ma Kaluo ka nyalo kawo wach mar jopuonj mag ECD nikech japuonj osebedo motivated. Koro somo dhi nyue. Oger ne class, nitie kombe gi gige somo, nitie play equipments, nitie richo. Iyudo ka koro stress ma biro ma samo sara oleoni. Bedo maonge. Asto kendo sani governors moko nyocho wacho ni SRC ne golo chiki mondo jopuonj ochul siling 7,000 ki 9,000. Sani jumbe ariyo manyokalo gi SRC achiel no ugolo circular manyien ma place jopuonj mag ECD e job group ka job group. Kendo sara chabe koro ni malo. Koro sani koro wadwa ni mondo wadhir wakikisha ni county government oketo japuonj e job group mowinjore kode.
wach moro mar ng'ado sara matimore Homa Bay kende cha Kaluo en Homa Bay kende Central en Kirinyaga Kitui cha be nyo timore iwinjo koro en gima luorore koro onyalo wacho ni gima nyo timore cha sani chik nyowuok kendo mawacho ni jopuonj ka kija diploma bere job group mar diploma ke diploma mar ECD en equivalent to any other diploma course in Kenya degree bende kamano certificate bende kamano magi odwa dhiro wake kisha mondo mi oketie tim ma tho mar jopuonj matimore sub counties moko e Homa Bay kage dhi dok chien stress dhi dok chien kendo japuonj nwang'o sara e samo winjore koluwore kod lony mare erokamano yo wachopo okang' moro ma koro tieko Morin kaachiel koda ka Lawrence Otunga ka ng'aduogo irang' miya mana wach mari mogik bodai kachiel Morin wach mida wacho sani mede kanyo gi wach mari mogik ote mari ne jopuonjre jogo duto mane sector no mano mar somo higni 10 osekalo higni 10 mabiro ang'o ma wariti kata ang'o ma wanyalo bedo gi geno Oh, good. Report manyocho gol mar reforms on education. Owuoyo maber kendo ayanga hinyi weche mag ECD ma kachacha naneno ka ntiere hope ne jopuonjwa mag ECD akwayo mana ni giywa chunygi mondo gigi obed implemented. In fact, President otimo maber. To mae koro nyalo miya puoye ni en the first parent mar nyathi Kenya. To kotimo maber to timo ne nyathi Kenya. Koro gika kako bedo implemented nikech nano ka nowach nitiere nyaka duplication of duties. Iyudo ka head teacher nitiere nursery kucho, primary koni nie nursery to head teacher mar primary cha ema bende take roles mag mag nursery koni. Koro gigi ne kelo ywaruok. To this party cannot be round to noneno gigi mawacho ni these things should be separated. Mondo ECD donga ECD gi administration mare gi mora ma make gi team gigi you get so mano en hope maber maneno ka implementation otim nikech president onosewacho ni gigo to implement te koro en mani mondo wayaw wang'wa itwa waket malach to ng'ini gigie have they gone through mondo kik cartels donje mondo interfere kodgi mar ariyo jonyuol weuru chulo pesa e school bora ni nyathini nie public ECD pesa kata nduroko nego bedni chiwo kacha tiji en tingo nyathi tere school mondo som actually ka janyuol tero tawe kanyo nikech owach nyaka ni bende kiki kosebedo presented to en tiji mondo mi i-register ni nyathino chopo kanyo romo bedo registered kanyo ma tich ni ogike koro kuduogo dala timi mana chiemo lakini pesa to kata nduroko nego bedni chulo koro imayo uwe gweng' kanyo aya Morino ka lero kamana ahinya wach wari mogik japuonj Lawrence Otunga ero kamana ahinya an kaka jatelo mar jopuonj mag ECD asebedo wakedo ne ratiro mag jopuonj gi county state to Kaluo no bedo chien lakini sani amor nikech Kaluo temo county manjo baro wiya kabisa en Siaya nyo wadhi ko governor morengo winjowa moketo jopuonj go permanent and pensionable terms Kisumu stress no rumo ma japuonj ma Kisumu winjo maber kabisa Migori koro japuonj winjo maber kabisa kuma poda dhi tere lamo giri ukech ma dhi ka jopuonj wachomo go kanyanga wang'aya tir akwaye ni mama yie konyo jowagi nikech moko be nitie masa moro be okwadhi kata okwatek ahinya wadhi kwaye ni konynwa jopuonj gi mondo weche machando wagi stress osara ming'ado odok chien kendo adwa kwayo jopuonj ni mondo gibed kod kwe chandruoge ma gineno sani dhi karumo erokamano gidhi ka girumo gichalo mana ka yamo kendo gikalo kendo en geno ni magi duto bende biro mana kadho kendo biro rumo erokamano japuonj Lawrence Otunga kachalo koda ka Morino kal en mor mar okidudo kwa twa kama kendo apuonjo oganda wa gik mopogore opogore ahinya machiegni kata kod ngimawa donge ber erokamano ahinya uduto nyakora mag jwang'in bende mikawo thuolo mar bedo kodwa pile ka pile chenro ka chenro ka wakelo ni gigi mago motenore kod twak mago mag oganda wa makaluo matimore bende gwenge mopogore opogore wagunu erokamano ahinya koro wan geno marwa mana kamana chake kar kacha japuonj mano Mr. Kilingling koro sani dhi yudo thuolo ka buonjo kochomo korot odhi golo omenda odhi wuotho yo makare kabich kodhi chamo odhi chamo kabich mana kaka appetizer koso odhi tiyo kode kacha juu iwacho ni kaka salad mane yo duto matimore kar kanyo to en puoch gi pak ne jogo duto tich makare mondo mi sector mar somo oyude
kama ochope mano kama entiere sani e counties wa mopogore opogore. Jogo mapok ochul ywak odonjo kar ka jopuonje pok ochul osara nyaka sani mago jopuonje go mago mag nasari kata mag ECD. Tiende nang'o? Wamedo mana kwayo sirkende mag county mondo mi okaw ting' momigi kod katiba mapacho ka mondo mi gichope kare. Na kelo ncheno makawuono nyinga Cleophas Loch Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango mabende osiep jopuonje gi jogo duto mane sekta mar somo. Oriti masani Sharon Ong'ao duogo kae kod thum ing'e jothumbe wa wendo makawuono kena jaka bondo oriti masani.